Nairobi. Riwruok mar lakteche pachoka endi miluongo ni KMPDU okwedo chenro mar keto migawo mar thieth e lwet ji giwegi ka gilero ni mano ok bi konyo bero weche thieth. Bende giwacho ni piny owacho ok oketo omenda moromo e migawo mar thieth emomiyo jotuo madhi e ute thieth mag piny owacho ok yud thieth man kare. Giseyo piny Kenya kuom keto mana omenda maromo 4.4% e migawo mar thieth mopogore kod atamalo 15 mane gisingo. Bende giyango ni counties te osechulo jochiw thieth mana kaka Kisumu Kaonti kende mapod odong'. Atamalo 15 onego bed ni dhi e health care. Tiyudo ka higni 22 osekadho to Kenya pok otimo kata dichiel ma kata higa ni budget mar health care en 4.4. Manyiso ni sirkal oket pesa e health care to gidwa ni ji oyud thieth. Koro mano wacho ni ok nyal timore. Oyudo ka osiptende mag sirkal to gi yedhe mag thieth e sirkal idwa migi ne jok maloso profit. To ma wayudo ka kotim ma to joma dhi hinyore gin jopiny. Nimar sama privatization obede to jopiny ok bedo gi nyalo mar yudo thieth kaka dwarore. Ng'ato ang'ata man gi matimo profit keto private hospitals en ng'at madwaro profit. It's unfortunate, and I think this has to be addressed by the Kenyan government, that in Kenya it is barely 4.4%. And there's no way universal health coverage can be achieved without adequate funding of health by governments. Privatization is not a solution. Privatization only enriches for-profit corporations.